Moko kuom sikunde sekondar mag ji giwegi oikore mar rwako jopuonjre mag junior sekondar kata bang' piny owacho golo paro mar duoko jopuonjrego e sikunde mag primar. Gikoni piny owacho ne ok ogolo chik matamogi bedo kod junior sekondar, miyo gin giikore mar rwako jopuonjrego. Judith Omondi kod ler mathoth. Merisho School, skund sekondar mayudore e kaunti ma Kajiado, mawuok ayanga mar rwako jopuonjre mag junior secondary mana dweche 2 bang' aput mane oyier kod jatend piny Kenya yango ni jopuonjrego biro dong' e skunde mag primar. Skundni en skund yawuoyi mane otimo gedo duto mag junior secondary e yo ma opogore kod jopuonjre mamoko man kae. Kowuok e paw tugo, kuma opich asuya mar netball kod mano mar volleyball duto oket piny e bor maromo mana gi japuonjre mag junior secondary. Nyaka e klese, lab mar kompyuta, kombe duto pod tindo, lab mar science oket manyadundo kipimo kod mago mag jopuonjre mamoko. Ikruok gi te omiyo koro Merisho School oramo ni pod gibiro rwako jopuonjre mag junior secondary kata bed ni owinjo gibedi e primar. Higa mokalo, jatend migawo mar somo Magoha nobiro e skundwa kaendi mo oneno ka waseikore kabisa ne wach mar junior secondary. Kaluwore gi recommendation ma nochiw gi task force ni nyithi junior secondary biro dong' e primary, mano no obogo jonyuol mang'eny ma onego bed ni mano sepango ni kelo nyithindgi e skundwa kaendi. Wan jogo manigi skunde giwegi ok otami bedo gi junior secondary school nikech ma en skul mar ohala. Mana kaka chon ng'ato ne nyalo bedo gi nursery school mochung' kende. Kopogore gi ma, bende gikoni piny owacho winjo mi skunde ji giwegi mag sekondar thuolo mar rwako jopuonjre gi kaluwore ni skunde mag piny owacho pod onge kod masinde mag somo ma oromo. Iwinjo ka giwacho ni nyithindo biro bedo primary lakini lab gidhie secondary. It means that partnership is still there. Koro janyuol madwaro ne nyathine quality education obiro ng'iyo ni bedo he ni nyathine ni e primary school to kochopo sama onego gidhie lab to giwuotho maybe 1 kilometer 2 kilometers ka gidhie e secondary school where they don't feel at home. Luoro bende nitie ni jopuonjre mag skunde mag piny owacho ok nyal biro yudo lony madwarore nikech onge mag kuonde timo tije lwedo kata workshops. 21st century nyithindo gi riek sana, gin gi ideas, gidwaro room ma ginyalo temo ideas gigo. Igiyome wan gi workshops. Koro workshop kata ka gidhie ka nyathini gi idea mar loso gimoro, tido ka en gi space monyalo loso gimoro ka materials modwaro imiye tinyise ni aya gimidwa loso ni this is what you need, go ahead. Migawo mar somo ne ogolo chike ma owinjo luw e ndiko jopuonje mag junior secondary. Skunde gi mag ji giwegi to timo nang'o? Wanyecha wasehaya jopuonje chiegni 5 manigi degree mar Bachelor of Education. Kwang'iyo chenro gi puonj mwasebedo ka wan kodo, wacho ni kichako junior secondary school tidwaro katin tibedo gi jopuonje 5 manigi degree. Adier ok yot mondo japuonj achiel opuonj all the 13 learning areas manie junior secondary. Koro wan kaka school kaendi, every learning area nigi japuonj mare. Jopuonjre mag junior secondary igeno ni biro chako somo ayanga tarik 30 mar dweni. Jumbe 2 koya sani. Timo limbe mar puodho skunde ma owinjo puonj jopuonjre gi ochakore odiechieng' ma kawuono. Bende duto biro nyalore marum te. Duoko duto ibiro yud tarik 20 mar dweni. Judith Omondi, Ramogi TV.